pachi bende kila na Pamela Odhiambo to kama nikech nyakorom gajuang moke no kang mokwongo higani mabende koro mine wuok oko kang'anyo kaluore kod rochruok mar ratich chakruok mar higani nwaneno kanyo end femicide kaluore gi nek mag joma mine sani koro en asoya mag anjao. Pamela, in bende inyalo na pachi kaluore kod dwaro makama? Erokamano ahinya. Ing'eyo ni an maduong' ne an jaohala mar rech. To gini ne ng'eny sana e tie nam. Nikech ka okiloso hera gi ng'ato, to ne tek mondo mine gi ne yud rech. Koro ne en gima ne ji owuok oko mawacho na pana ma gimok nyal timre. Nikech ing'eyo ni rech chuo ema dhi lupo. To ka gidhi lupo to gine ma gibiro gi rech gokinyi. Koro iyudo ka mine moko ok yud rech to giyudo e tiend mine ma oyie timo anjao kodgi. En ni nyaka wawuog oko kaka joma mine. Mondo wawuog gi mine wetewa. Ni kaber to wang'iyane ni to ang'o madang' watim mondo mi kik wariwre gi jogi. Nikech kiyie ni ka ji te otamre riwre kodgi to ji te biro yudo rech. To gini ok ne en rech no kende, gini en nyaka skul. Iyudo ka nitie nyithindo moko ma koro fees onge, to odwa ni mondo dhi skul, koro gimako osiep gi jok machuo. Koro joma chuo gi puonjo gi, chulo negi school fees, ng'iyo gi. Koro chieng' ma osetieko skul maber, obiro romo koro gi jaherane. To ka oseromo gi ng'ama ohero, to biro weyo ng'ama ne chulo ni school fees. Ing'e ni kanyo endo koro thoe ma wuoke. Koro ka wawuok oko kaka women leaders, mondo wapuonj nyithindo manyirigi ni to dang' watim nang'o, kata wapuonj mine ni dang' watim nang'o. Nikech ing'e ni mokwongo pi en ngima. Kichiewo gokinyi to ichako rudho laki. Kiserudho laki, tipenjori ni koro idwa dhi tedo chai. Chai ni idwa tede gi pi. Mkati midwa chamoni, mkati ning'e ni nyaka pi bedi, nikech ka pi onge to kata cham onge manyalo dongo. Koro jogi osefwenyo ni pi en ngima dhano. To an gima anyalo wacho en ni kuonde mantie mitime